Kwadhi mbele pod wang'iyo mana mago motenore kod kit chiemono mar GMO. Jatend riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, Raila Amolo Odinga, wacho ni en owuon en kod chung' motegno e wach kelo chiemo mantiere kod nyinyo e pacho ka, mano GMO. Raila okwedo ripode malieko ni oonge chung' motegno e wi wachno nimar e kinde mokalo nopuodho biro mar GMO e pacho ka. E ote manochwal e loye gi jating' ndai mare, Dennis Onyango, Raila wacho ni mohewo higni 10 mokalo ka en Prime Minister mar Kenya, nosiro biro mar GMO e pacho ka nimar e kindeno ne pod onge ng'eyo matut e wi rach mar GMO. E wi mano, okoni e kindeni nonro mag science osetim kendo onyiso richo mantiere e nyinyogo ma koro miyo loko pache kendo ok onyal siro GMO. Bende okoni oikore mar siro GMO poni sirikal olero ne jokenya adieri mar ber mar GMO kaluwore gi nonro mopie kendo madieri ni GMO ok nyal hinyo ngima oganda kod alwora. Ka ok kamano, to nyaka sani lony osenyiso rach mar mwanduno. Kodhi mbele nyakwar.